Rio mar pi maler osekelo achiedh nade kod kiondko e chuny familia moyo 200 mawuok e gweng' ma Kanyaboli kalore kod chido mar pi e dho wadh nam ma Kanyaboli e sub county ma Lego Usonga kakoro chunogi mar nyiewo pi maler. Giwacho ni nengo pi sani oidho mokalo. Kaka ripota mar Cleophas Oluoch lero, moko kuom mine ma ok nyal yudo omenda mar nyiewo pi maler keto ngimagi e andaki ka chunogi mar yoro nam nyaka iye mondo giyud pi maler kakoro ginyiso luoro margi ni lee mag pi kaka repe nyalo monjogi. Ondamo maromo kilomita 16 kiwuok e boma ma Siaya wachopo e dho wath ma nam Kanyaboli. Kae mine oting'o ndope lwetgi kendo gichiko nam mar umbo pi kaka pile. Onge mar pi maler minyalo modhi kod timo godo tije mamoko mag udi en achiel kuom achiedh nade mokwako ogandagi. Gino machunogi mondo giyor nam nyaka iye mar tieko riyo mar pi maler. Sida wani waseyuak e higni mag tin kata ni higni 40. En sida mar pi. Wachandre pi makineno pi mitwomo moting'o luko kod chuodhi iye kitedogo. Pod ikawo pi, pod ichungo pi ka ang' ni modh pi. Kata kama diluokro kima onge. Kata kaka wayud pi modho onge kata pi tedo. Wan wachandre malich Kanyaboli ka. Kaluwore ni moko kuom minegi sani ndalogi osekadho kendo ikgi oniang'. Chunogi mar tuomo pi e lak nam ni mar ok ginyal donjo kama tut. Kata kamano, pi magituomo kae ochido, gino maketo ngimagi kachiel koda ka mag nyithindgi kama rach mokalo. Wagore piny, sama wan wadhi omo pi wan wagore piny. Igori piny bi kwang', inyalo kata tho kuro. Nikech pi idwani lao pi chuny nam, eka ni yud pi mitedogo. Maka kilao to onge. Ani ng'ano mano lawni. Bukata mabati chuo iye, buyath momno thuo chuo iye. Osikogo e piny pod pi miselawo miyudo jakedo pukre kendo ichaki doka doka. Kata odoko ni nam ni kodgi machiegni kamano, onge ber mar pi magiyudo, ni mar kata nengo mar pi maginyiewo kuom ji mamoko bende sani oidho. Gino momiyo kata joma chuo e gweng'ni koro wuok oko mar chodho dho wadhni gi lwetgi. Kubachiel. En siling 25 kubachiel. To miya poko high school. Kane ni nyiewo pi kubachiel odiking, idwa ni ted kode. Nikech maluoro wach mar yoro pi gini kaka wayore malichni. Kibiri kulo kata ibiro kod pi gi lewni ariyo. Law moro nitie miye ma yoro pi, law moro nitie mani rwak kiwuok. Pi gino to ng'we makichopo go ot mani ot diyo kata diyo. Ni laro pi, ni yoro pi ma nyithindo dhi modhogo. Kata kwa modho pi, twalawo yoru kadingi. Mamano en gima ok duber. Ka wan jodak maka ikuru wanyiewo pi siling 100 kata 50. Jodak gi nyiso luoro margi ni tuo mar nyaldiema kod tuoche mamoko mikelo kod pi mochido nyalo gore kuomgi kendo muochnegi. Moloyo to e sechegi magiyoro nam mar manyo pi maler, kakata le mag pi kaka repe bende nyalo monjogi ka koro gikwayo sirkal mondo donjre wachno mondo giyud resruok. Ka imod nyalo lingre buthoe, wahia nyalo lingre buthoe, en kama rach kabisa to ka ema giyudega source of their livelihoods kaka rech kod gik mang'eny. Wa atandi rangi ewa urwach mar Lake Kanyaboli. Mondgi madho pi madiyo yi. Wahia madho pi madiyo gi. Wahia thagre cholera, gibedo exposed to a lot of cholera. Wan Kanyaboli ka wathagre ni pi to onge ng'ama nyalo parowa. Wan nowitu wabune wagik. To wabende kata kandalo migo kura wago mana kura. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Ageno ni jotelo biro winjo ywak kendo konyo